pradek madwe manyien mar 12 kaluwore kod kaka chenro noketi. Jaloch e osimbo mar Afrika e volleyball mar jok mamine KCB oloyo DCI sets 3-0 e tuke mag lig maduong' mar volleyball e pacho ka jotugo nogo makende kata tugo nogo notim e gwenge mag Makande Gymnasium Mombasa. Nyi bengi go noloyo sets 3 mag 25-21, 25-12 kod 25-16. Motelo ne mano nologi kod Kenya Pipeline sets 3-1 ka kapten mar timno Massimo molero ni omor ahinya gi loch makamano. Gigeno ka osimbo ma pacho ka e liga mar weche mag kamago ka ligno rumo. Japuonj mar timno Jafeth Munala bende wacho ni geno ni malo ni nyibengi go magi sani geto loyo tuke go duto mabiro. Sani gidong mana gi tuke 2 kende, kama mokwongo gibiro bedo kod tuke kindgi kod Kenya Prisons, kama chielo e kindgi kod team mar Kenya Army. Kitu ya kwanza nataka ni congratulate KCB volleyball team, my teammates kwa kazi nzuri. Jana kile vitu tulifanya mbaya ni kwa services, sababu DCI ni timu nzuri, si timu mbaya, so tulikuwa tunakuja kuchukua 3 points sababu ni ya maana sana. Hakuna haja tutoke home na tuende na 0. We discussed yesterday on how to approach this team. We have never seen them play. Remember, they took our 4 players from KCB this season and have played them, all of them. But I'm happy the girls have settled down and have given us a win.